Uganda jo Kenya koro rito neno kaka piny owacho biro chugo komiti mabiro tayo chenro mar kawo pach oganda ewi lek mar dongruok mimenyo godo higa 2060. Mendi bang' jatend piny William Ruto siro paro mar chugo komiti makamano mabiro kawo pach oganda counties duto 47 kama bang'e ibiro bag romo machielo mar lalruok ewi paro ma oganda biro chiwo. Efi Nyakidi negi ler mathoth. Odiochieng' achiel tok pedho ayanga lek ma dongruok ma imenyo godo higa 2060. Gavana ma Kisumu ma bende jakom komiti dongruok Kenya tok higa 2030 Gavana Anyang' Nyong'o omedo siro paro mar bedo kod komiti ma jogo ma e sectors mopogore opogore mabiro telo e kawo pach oganda e counties. Chenro ma ibiro time nywako lwedo kod jotelo e counties go kendo bang'e chwal ne Uganda. The people have elected leaders and leaders of the social sectors, okay? Then we say that this is the conversation we are engaged in about the future of Kenya. What do you think? Okay? And they will discuss and come out with proposals, and then that will now be taken to the grassroots so that the grassroots are also aware of the issues that are at hand, and they too can come up with issues that they think are important in their own social and economic transformation. Moko kuom sectors malek ma higa 2060 biro miyo pek ahinya oriwo thieth, somo, arita, weche mag wuoth gi tudruok kod weche mag moro oganda. Health, education, infrastructure, security, okay? Even entertainment, okay? You see? So that when you have these pillars clear, then you say, at this point in time, how much has the country achieved in the health sector, in the infrastructure sector? Okay. And do these sectors resolve problem of employment? Toka pach oganda kendo chenro mag lekno yudo sir ibiro chwale od bura mamalo kod mar Senate mondo mi opuodhe. Ponono ni od bura mamalo kod Senate biro puodhe ibiro chwale ne jatend piny mondo mi ochuo kogno. Elections are coming, fine. Elections must come, but that doesn't stop you from discussing your future beyond the elections. Discussion of issues like Vision 2030 should not be interrupted or derailed because of elections. Elections must go on, but the issues raised on how we do better in terms of development, looking into the future, must continue. Kaluwore gi weche maliekore ni twak makama itimo e kinde ma ok owinjore nikech yiero mabiro. Nyong'o wacho ni twak ma dongruok ok owinjore thir kod yiero ma ni dongruok konyo e loso Kenya manyime. This is what a vision is all about. Setting your eyes on a target to lead you on a journey that change your life positively by doing things now and continuing with those things until you reach the goal where you say, okay, this is now our Singapore. Ne jogo mawacho ni ne ok ogwel gi yuoro nyasi ma pedho lek ma higa 2060 e kar bago romo ma KICC. Nyong'o wacho ni geno ne en ni ote ochopne Uganda duto ma ok orango kit tich. I think that was not intentional, really. I think the way that the information went to people, it was expected that it went to society as a whole. People were not being invited in terms of religion, in terms of business and so on. The invitation was to Kenyans in general. Whatever the profession is, whatever their age is, whatever their religious commitments are, it was open to all Kenyans. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyawo ayanga chendo mar pi masindo Kanyasaga e kar chung'o od bura ma Suba